Yesu Nyasaye mano chweyo gode, Nyasaye mano timo timbe madongo dongo, Jal mowaro joricho, Jal mogolo jokong'o mokelo machiegni. Yaye Jehova kachako wachni tawinjo ka Roho Nyasaye maka. Ei! Okumba jayalo. Sani kora wuotho, awacho wach maler. Ibedi in kanye, akia shida mumaki, samoro in gi thagruok. Samoro koro jochiende madala umaki, otwei, ok dwani kendi, jogi oramo. Mae seche, oh Jehova, mae seche mwawacho, ibedi in miyo man kanyo, in wuoro mar kanyo, biya ka wach Nyasaye, beda motegno, bed gi chir, biya mondi ka wach Nyasaye nika. Osiepna, erokamano. Hey yo. Yes. What's up, man? Wabed gi kwe. Wuod Nyasaye aneno ka ora iri. Hey. Aneno kibiro. Iwacho nang'o wuod. Abiro jatich ruoth. Erokamano. An gi shida moro ka. Shida mane? Shida chanda kabisa. Shida mane? Sit chode. Oh jamani. Sit chode. Chanda mate. Erokamano jatich Nyasaye. Amen. Erokamano. Hallelujah. Oh. Gochongi piny. Gochongi piny. Hey. Nyasaye manyalo gik moko duto. Ruoth wuora. Ineno ka wuodi obiro ka. Abiro ka. Okoni ati okone nyako wang' ariyo. Okanega. Koneno to gigichu. Okajaneno ga. Okanega. Koneno to podhi. Hey. Ni gole oko to podhi. Ni gole ni ayo kwa dwari ka to mako. Nyasaye mae seche mako wadwaro seche gi. Obed gi wang' mok nen. Kiko ne gima ber. Onema gik maricho. Hey, Nyasaye wuora. Nikech ni wacho ni gik mabeyo dong ne mana joloyo. Gik mabeyo ne dong ne mana jodolo. Omiyo wuodi ni kogo chonge piny ka. Okaw waro kwan kendo. Ting' badi malo. Tingo badi malo. Hey! Jalamo. Chien chode omake. Jochiende maricho mag chode made make. Gigo maka mokwaka. Kik obed ng'ama neno nyako. Hey! Nyasaye manyalo gik. Ineno ka wuodi koro oramarama ka. Ni ok dobedi kata nyati tiende nyako wang' ariyo. Golne jochiende go. Golne jochiende go. Yaye. Tuguro me ang'ati. Pastor. Pastor ne nyisi gi wuone gi. Ni kinne mara kinne duogi. Ani ae bika waro. Bika waro kuora.